Jothieth e kaunti ma Bungoma buogo mar weyo tich e kuonde thieth mag sirikal ka giwacho ni alwora mar timo tich osebedo mapek ne gin. Kane giloso gi jolendo e boma ma Bungoma, jothieth go eko noyango ni chenro mag thieth obagni kendo osemiyo jotuo kaachiel kod laktache bedo kod pek mar chiwo kata yudo thieth maber. Moko kuom chandruoge mane giyango gin nok mag yedhe kaachiel kod jothieth e osiptandego ka gidwaro mondo piny owacho kaachiel kod piny owacho mar kauntino mondo chiw kony madwarore mondo tich odhi makare. So we urge the government to employ more nurses, to employ more healthcare workers, so that we the people of Bungoma get the services that they deserve. We hope with this mistake that have been happening in this ministry recently, going forward, we will not suffer because of what has happened in the past. And we are sending a warning to the government. Today we are talking, but in near future we'll start acting. We don't want to withdraw our services in these facilities, because at the end of the day, when the issue at hand is continuing, we are forced to withdraw services, because we cannot continue being accused for a crime that we know nothing about. Bad migao mado e pachoka wacho ni achiel kuom midhiro mag